It's on a good note. Hilary, in korka kori, pani ang'o ma seche moko wanyalo wacho ni ne otimore mano e higa mar 2025 inyanya to ngima mar rowere ma higa ni mar 2026 in kaka achiel kuom rawera mantiere godo e studio ka odiochieng' ma kawuono iparo ni higa ni manyien owinjo bed ni lokore kendo miye rawere bedo kod lwasi makare mano mar dak kod timo tije e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Erokamano. Iloso kuom rawere bedo gi lwasi mar dak maber kendo bedo gi lwasi manyalo konyo gi bende ginyalo timo ohala kata gi bende ginyalo chako ohala to gik mano timore higa mokalo manyalo inform that step e okang' ma kawuono. Gima ng'eyo ni gima osebedo ni timore at this part of the 21st century en ni thoth ji gombo gimiluongo ni economic progress kata dongruok mar oganda e yo mar ochumi. To dongruok mar oganda e yo mar ochumi biro gi gimiluongo ni policies. To policies gi ikalo gi mana ikalo gi at different levels but level ma ji goe mbaka policies maloyo level mora mora chakore from the parliament kanye ma thoth ji thoth jo od bura nyalo dhi kanyo to giyal in terms of bills gikal bills madhi ensure ni nitiere economic progress kind ogandawa. Yudhe kata rawere wetena onge gima wadwaro mogik mopogore gi an empowering economic environment. Koro sirkal osetemo, yes, nitiere some stimulus programs nyalo work from State House, for example, the Nyota program. But from perspective na kaka Hilary, kibedo piny gi vision ma ng'ato ma jatelo nego beni bedo godo goganda. Seche ma ing'iyo oganda ok ing'i jok modak kanyo, jok man ok ing'i tieng' mantiere kanyo. Kaka for example ng'ato nyalo bedo ni ng'iyo kaka tieng' mar ojende. Ok ing'i kende kaka Hilary. Because Hilary kiny dhi kawo nyaluo moro ma jaber gi dhi nyuolo godo nyithindo kendo dhi bedo gi nyikwagi. Koro nyaka ing'i ni kata obedo ni i-deploy policies kata obedo ni implement policies nyaka gibed long term, nyaka gibed visionary. Mano koro policy mane maseche moko ineno ka sirikal implements ani mineno no ken long term nikech kata Nyota ma iwacho no waseneno ka nitiere josiasa moko mawuok e kweth mapingo piny owacho mosechako lieko weche moko maseche moko gin adiera ka moko kuom giwacho ni Nyota no en hola tiwacho ni oyo ma ok en hola ma en grant omenda momi rowere mar mondo mi odongre godo kendo jomoko osebedo ka wacho kendo kwero rowere ni pesa no kik ukaw. Ang'e Nyota. And aparo ni kade Nyota from kanobedo discussed the officer PS Fikirini Jacobs, I was there nantie kanyo. Nyota, it's a good program and mana ni othany iwinjo. Idwa ni tut mare chop kanya tut mare Nyota ni pesa michiwe matin koso othany ni pesa michiwo thin kendo othany ni lek man ko mantiere tok Nyota, like the vision behind Nyota is very shallow. And let me explain to you. Kikawo siling ikodo youth ma Kenya ni dwa miye 50,000 Kenya shillings. Convert mano to nikech ngeni wadwa ni loss an economy that can compete globally. Ka wadwa ni loss economy Kenya ka wadwa chopo Singapore. Kwa dhi kata Singapore. Wadwa create an economic giant in Africa. Iwijo. Ukidwa create an economic giant in Africa, 2022 maybe kijana moro, will not yadi is a drop of water in the ocean. King'iyo lake mar kita an economic giant in Africa. Wawach ni ka 2022 imiyo wawach kata ni kijana moro dala kucho. Koro ochako wande. Iwijo ka ji wacho ng'ato wacho and chips, ng'ato wacho and saloon, iwijo. Kata returns madhi wuok kanyo
gin returns moko mabup. Although ginyalo konyo ji. Penjo en ni rawere dwaro returns machalo nade to omenda di maseche moko rawere dwaro mar mondo mi gijitegemea nikech el ni miwachogo odago jomoko to kendo jomoko mage gik magi survive godo pile ka pile tino ni mage gin nyaka joma nigi familia to koro seche moko rawera ma en mana en maka tiyo kod ranyisi kinde mathoth iwachoga ni ka in rawera kichiemo to chiemo gi familia ni te matini ni in kaka Hillary chiemo gi nyithindi te nikech in mana kendi. Rawere ang'o momiyo osebedo ka ng'udni pesa ni ok romi ni ohala ma gidwa chako gin ohala ma onge returns. Let me answer you. Ok wawach ni Nyota rach. Nyota ber. Nikech nitiere kech ma pod chando oganda wa to oganda wa that time is the only emergency response manyalo biro kuom vijende mang'eny. But wawacho niya for long term sirkal onego beni loko their language in terms of loko giwacho in terms of for example mondo wabedi wanyalo loso ochumi ma sustainable ne jowa. Number 1, Kenya nyaka bibedi nigi workforce manyalo export to the global market. Iwinjo. Mondo wabedi wanyalo export to the global market nyaka bedi wan gi properly trained personnel in our country. Iwinjo. Koro rather than okay, inyalo biyo ji Nyota fund. Yes, we agree it's good. Nikech okonyo ji. Meanwhile, it's an urgent response to their situation right now. But sirikal nyaka bigi a visionary and elaborate plan. Number 1 biro ensure niya we have manufacturing farms and processing farms Kenya karkae. Ma ensure ni products are processed and manufactured in Kenya karkae ready for the global market. That mano biro dwaro a properly skilled workforce. Mano biro dwaro policies waketo Kenya irresistible for foreign investors or for foreign firms. To magie makoro visionary policies donje. Koro kipenja kaka Hillary, akoni yes, Nyota is good. But will Nyota feed my children and grandchildren? Will Nyota be an empowering economy? Manyalo keto ngima na mayot when in my days as a senior citizen. We want to go to Singapore. Do you know what is Singapore? I have had an opportunity to be in that country. And I have had the opportunity to read about their history as well. Kane Lee Kuan Yew, mane president manokao Singapore from Kane separate from Malaysia. In fact, Kane gi separate, you know you work, you Singapore no you work ne warumo. Lee Kuan Yew nokao 2 weeks, kwa isolate kende. Ko paroni, kwa isolate kende, o you work a room ne osomo. Kaka economists sebedo kadongore. Kana dogo yirgito kono gene jokama. Wadwa na wabe disciplined, mondo wabe nyalo to chumi wa. Okay, the situation masani wabiro temo wakonyere kaka of course Kenya osetimo miji Nyota fund, miyo ji Hustler fund, yes. Mano mana mariembo kech. Meanwhile, kech ochumi okinyal dongo kapok iriemba ngoa kech. Riemburu kech, kose riemb kech, then sirkal obigi an elaborate plan mwadhi loso godo and a competitive economy manyalo bedo sustainable for our children and grandchildren. That's how I see it, like Hillary. Brian aneno kibuonja kinde ma Hillary loso. Akiani nitie gi paro mane?